Maduong' ma pacho ka Gor Mahia owuok amodhi nono gi nono gi klab mar AFC Leopards e tugo mar adhula e lig maduong' ma pacho ka mano bagi e lap ma Nyayo National Stadium. Gor Mahia mane gin welo koro omako thuolo mar adek e chung' mar klepe e lig maduong' ma pacho ka gi points 43, points 5 tok Police FC momako thuolo mokwongo. AFC Leopards kamachielo omako thuolo mar 5 e chung' mar klepe motelo ne Mashemeji Derby ma ibiro bagi chieng' Jumapil mar juma makiny. E tuke mamoko mabende obagi e lig maduong', klab mar Shabana oloyo Murang'a Seal gonde 3-0 ka Police FC oloyo Posta Rangers gol 1-0. KCB owuok amodhi gonde 2-2 gi Kakamega Homeboys. Oh my God! Sharif Musa Sinisa anasema hapa wameachwa hoi FC Leopards. Bishop anasema nini? Imemfikia Ben Stanley Omondi kwake Austin sasa. Austin! Oh! He was onside.